In kaka rawera beni paro ni sirikal osetemo nywako rowere matindo e mesa mar mondo mi oneni wamedo rito ratiro mar oganda e yo makare. To in kaka rawera bende ang'o minyalo timo mar mondo mi neni omed rit ratiro mar oganda e yo makare ahinya nyaka ka wamedo sudo mbele kaka piny Kenya? Erokamano ahinya Joyce, wacho ni mae kinde wa mogik. Adwa wacho ni sirikal ok apar ka nitie gima obro timo mopogre gi gima already osekete e chike miwacho ni constitution. Sasa ma gidwa timo gimoro giwacho ni let us refer to article this chapter this. Manyiso ni already giwacho ni already wasekete e chik. Koro watimne nade? Koro ine bende mondo mitimne nade itime. E mesa mar neno ni rowere kata oganda mag jo Kenya ong'eyo ratichgi. Onge ng'ama bro kelo ni mesa Joyce kendo adwa nyiso oganda wa matindo ni kik warit ni luongo e mesa to wan wawuon kaka oganda matindo wanyalo loso mesa no mwaluongi magibi mwawinjre kodgi e par achiel. Mana kaka waketo mesa kana wacho ni finance bill ok wadwa to ok ne giluongo e mesa to ne waluongo gi magibet e mesa makoro ne giwinjowa. Omiyo gima nyaka watim kaka rowere matindo madibed ni gilony mar ng'eyo ni raticha chakre kanye to rumo kanye. Gima wanyalo timo en luongo rowere wetewa mondo mi wapuonjgi ni ratichi chakre ka to rumo ka. Mae kitimo en ratiro mari. Mae kitimo en ratiro mari. To mae kitimo to in oko mar ratiro mari. Mano dhi konyowa mar mondo ikata kidhi sani e jedino ka rowere matindo sana ni e jela nikech nok ging'e ratichgi. Ne onge ng'ama ne nyalo ng'isogi ni mae ratichi. Koro mani dendo gi dongera ni sensitization kata a civic education. Minyalo wang'iso jowa nikech joma ng'eny timo e tok ng'eyo ok ging'eyo kendo gikia. Minewa nti gima do wacho ng'eni thuolo tin about jogo eko mane gi ng'ol. Joyce kiwuotho e town ka idwa nang'o ni ji mang'eny sana iriembo nikech otiende moro kiolengre nade koro iriembe gi wiche tikwa isiling' 10. At the same time, idhino kanga maonge tiende te nigo hala timo. Kik wakau ne jogo mong'ol, kik wakau ng'ol ni en advantage mar mondo mikro wakwechi. Kwecho rach, kwecho ok wanyal dak godo. Ne jotendwa mabende oyange ni gin gitelo ne jogo eko mong'ol. Joyce, kiwuok ka idhi e kor gwenge, nitie familia mane ga chiedh nade ka en gi nyathi to onge kata wheelchair. Kana jogo moyier ni gin gichung' ne jogo eko mong'ol. Ang'o ma gitimo? Nikech sama aparo ni kichung' ne Rongondo nego be ni in gi data mar gweng' ka gweng'. Ji adi monego be ni gi wheelchair nikech sama ng'ato nigi wheelchair Joyce ng'ani ok bro miyo achiedh nade familia dok piny. Nikech already ng'ani nyalo wuok ka michop kacha. Ng'ani nyalo wuok ka michop kacha. Ino ka ni familia mang'eny nitie jogo mong'ol ma ok nyal kata yudo kaka dhi school. To wan gi jogo mong'ol ma bende dhi school. Nitiere senator iluongo ni Christian Asige. Okonen lakini mama ne wacho English makata Joyce ng'ane Lois ni kinyalo wacho. To en gi wangi. Iwinjo? Mangiso ni mano ngiso ni disability is not wach na gini ni wadani wach gini. Ng'olo keno hinga. Ng'olo keno hinga. To mae timre mana ka bende en initiative mag jotelo magwa. Nikech sama itelo ne gweng' onego be ni ng'e gweng' no. Jogi ng'e mana gweng' sama gidonja ni kidhi ka ng'ane. Kanyo mama ne manyalo ga mobilize no votes. To nego be ni bang' ka mama ne se mobilize ni votes. Mama ni bende mobilize ni jok ma ni gidwaro. Ong'e ni ka ng'ane ma jiranda ni ende mheshimiwa kani biro ni manyo kura nwachoko ni jika. Lakini koro mama ma jirani manige chande. Nyathine moro ong'ol. Nyathine moro ok nen. Nyathine moro ok wuo. Mheshimiwa manya kaka nyathine wanyalo tero school. Mondo mi kik waket ni ng'ol ni bende koro waketo gin jok moko monego bende wang'e sana. Wa assume ni Kenya kae ka wan gi 100% mag jomo ng'ol, the 90% of jogo nwang'o somo. Be pod obro wuoyo about ni jomo ng'ol nitie kaka onego bende wakonyo. Ok wanyal yudo mano. Koro awacho ni jotendwa, it is your responsibility mondo ing'e ni gweng' ma intiere no endo ji adi mong'ol madwaro kony. Wach ni mogik abunde. Wach na mogik ne jo Kenya mangima. Oganda joluo. En higni 62 mabende wadhi celebrate Homabay. Peso gon malich miwuoro. Nikech waneno ni ne waseyudo safe rule. Watare wan wawuon. Bende ing'e ratichi. To kok ing'e ratichi, ang'o mitimo mondo mi bed ni in iwuon ing'e ratichi? The moment madhi ing'e ratiro wa ng'ato ka ng'ato, mane kaka wanyalo kawo Kenya waket kumidware. En higni 62 to pod wan chien mogik. Ibedo go dichieng' maber nikoro mogajwang'. Ma wuod game Kambara Bunde Denish oriti masani. Erokamano ahinya.